Ang'o ma gidwa ni gi achieve Weche at the end ariyo. of the day? Aya. Weche ariyo abiro Yes. duoki. Mokwongo. Gik ma Omulo wachogo mago propaganda. Nawacho ni Omulo ema ndiko ne jogi ka propaganda. Yes. Omulo wacho ka ni server noyaw. Tarik 30 dwe mar aboro higa 2022 Smartmatic ondiko barua. To ndiko barua ka giwacho ni gin ok ginyal yawo server nikech ka giyawo gibiro dhi kinyume ne wach mar iluongo ni property rights margi. Ne ok giyawo. To ne giwacho e barua kacha Omulo, dhi som niya, gima ginyalo miyo jowa en logs to gi data. Mano e gima barua no ondiko. Omulo giri nigi barua no kendo ging'eyo. Onge ng'ama noyawo server Omulo. Propaganda weri go. Ter kocha Kenya kwisha. Namba, na, na, namba ariyo. Omulo wacho ni ng'anyo, ni ng'anyo mwang'anyo ni, wan wang'anyo nikech wadhi ketho gik moko, warwak uniform mondo wamak lwetwa mondo wadhi. Omulo. Chik Pend chik namba 37 onge kuma owacho ni mondo mi ing'any nyaka irwak uniform. Chik owacho ni kidwa ng'anyo, ing'anyo e yo mamuol, ikawo barua mindiko, titere e apis kuma idwa tere, tiwuok. To jogi ni neno kwan wawuok oko, oganda wuok oko, jo Kenya duto te owuok oko, to wacho ni gin gidwa ng'anyo kendo gidwa dhi mondo giter barupe Harambee House, IEBC, PAC, to gidhi kelo polis Thagaland, to giluoro ni ok wadonji. Ineno? E gima ne Mark Matunga wacho niya, e ng'anyo ni no, bende kik iketh ne ng'ato ratirone. Ne giketho ratirowa mar ng'anyo, ka gitamowa mondo kik wadhi kuma wadhiye. Emomiyo ne wandiko barua kendo, to wakonogi, wang'e ni nuwacho ni wandikuru barua. Omulo wacho ni section 5 of Public Order Act. Omulo kawuono abiro puonji gigie, to kik ichul fee. Magi manono ma kawuono, ma bonus. Chik owacho kacha ni wan gi ratiro mar ng'anyo. To Public Order Act ma gisiko ginywa ni section 5 ni. To chik bende wacho kocha ni chik moro amora ma dipo ni dhi contrary gi ma pend chik owacho, pend chik ema itiyogo. Alright. Mano e ratiro maduong' ma wan go. Okay. Emomiyo koro wan wakwerou, wan wabiro e yo mayom. Alright. Kendo wabiro kwamuol. Sawa. Ok wadwa koko, ok wadwa ketho gir ng'ato, ok wadwa dhaw. Wan wadwa tero oboke ma wandiko ni Harambee House, Alright. IEBC, Public Service Commission, nekech jogi tich otamo. An gi dakika Wan gi achiel. ratiro mar timo kamano. Kik uluor. An- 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 adwa- adwa- adwa